ka county osebedo karingo magi kuonde munyalo penje penjo nochopo kanye makoro gigi koro kalo kiewo. George, shida mwasebedo kodo kaka jomoyier ma Nairobi. Ok wabiro i assembly by chance. Wabiro koyierwa kod joma nitie i wards mekwa. Yes. To kwa bet masani koro wasetieko higni 3 to wagoyo picha chien to wanwang'o ne kata mana budget mwamiyo jatelo men Sakaja. Budget gi kwase approve gi to budget gi ogibed implemented. Jogi ok ti kod pesa mwamiye kako onego boni tiyo kodo. Pesa koket no iloso kodo barabara kata ma Mountain View Madhiongo Road to pesa ni kwa watumo oversight to wanwango ni pesa ni karo ochulgo mana wakili Matimango. Wakili matimango. Wakili gin joma chung ne cases gi divert pesa monego beni tiyo kodo i development to gi chudo kodo on recurrent. Maungi approval mar county assembly no approve budget mar. Koro mane shida emin wangon koro kwase bet piny kaka jomose yier to wanwangon kara gavana kara tiyo marach. Okay. Yera. Yes. Weche nitie. En county ma chuny gi wichore gi gavana nikech koro ma ok thuolo mokwongo ma samoro wadwaro mar techo gavana no wuokie. Ok en thuolo mokwongo. Kendo winjo ka mheshimiwa Maurice wacho ne gitecho oko Sonko. No techo oko Sonko. Koro diponi en remo ma gimoro ka wichore matini to koro in wanyisi